Kapod wantie weche mag somo en riwruok mar jopuonje mano Kuppet obogo bago ng'anyo e juma achiel mabiro poro ni duol mandiko jopuonje tich pacho ka TSC orem chopo winjruok margi kara CBA. Jakom mar riwruogno Omboko Milemba kane loso gi jofwambo e kaunti ma Kakamega wacho ni koro dong dala par kende mondo duolno otim winjruok margi e kinde no. Jagoro maduong' Akelo Misori bende ojiwo ni jopuonje go mag sekondar ok bi dhi e tich ni margi biro bede ng'anyo mar neno ni duolno mar TSC owinjo ywakgi ka bende gidwaro sirikal mondo ik omenda maromo kara morome mar penj ne jopuonjre duto mantiere pacho ka. Tumeiva, si ndio? Asante, niendelee na budget. I have not said what Teacher Service Commission haijatuita kuanza mazungumzo ya mjadala mwingine. Na ndio sababu tunatoa ilani kwa Teacher Service Commission kwamba wanabaki na siku ngapi? 10. Na pia tumeenda mbele na kuandikia waziri wa Labor ile ambayo inaitwa notice ya kumwambia kwamba hatufanya ama tuendelee vema na Teacher Service Commission, na tumempatia siku 7. Kwa hivyo leo tunasema hivi, kama kwa hizi siku 7 Teacher Service Commission haitakuwa imeita union kuanza mazungumzo ya CBA, basi union itachukua zile steps zingine ambazo zitawalazimisha watuite, na hizo steps zinauzisha mambo yote hiyo mnasema, kuacha kuenda shuleni na mambo kama hayo yote. Moyo jopuonjre 1,500 mawuok e gweng'